Ogai mar Yomin Buche Nordin Haji owilo paro kata chung' mare e wi wito oko bura mar mibadhi mane mieno gavana machon ma Samburu Moses Lenonkulal. Bura makamano biro dhi nyime nyaka giko bang' jamin bura maduong' e burano Alexander Muteti wacho ne doho ni noikore gi dhi nyime gi burano. Jayal bura mawinjo burano nokwedo dwaro mar wito oko bura makamano momako Lenonkulal. Gavana machon no itudo gi chilo mar mibadhi mar omenda madirom $80.7. Bura mano makne gana 2019. Lenonkulal notam donje apisi mare nyaka bura makamano ne tieki e doho. Kara kamano dwaro mare madok e apisi ne ochope giko bang' ka jayal bura Mumbi Ngugi mako motegno bura mano ng'adi e doho mapiny. Lenonkulal ne en achiel kuom joma ne ochope tielo machielo madwaro bedo jagoro mongirore.